Jailieta, Ramogi TV. Nyathima jaigni adek owito ngimane sama ne ogo abal moro e kar dak ma Mvita County ma Mombasa. Kaluwore kod familia mare ne gitemo mar rese, kata kamano ne otamogi kaluwore ni bende ne onge ng'ama rito kar goyo abal no. Jatend migawo mar somo e County ma Mombasa dwaro mondo mi joma tayo kendo rito kuonde goyo abal oluw chike ahinya e kindegi mag rusa ma welo ng'eny. Jailieta ni kod mathoth. Familia ni nochopo mar goyo abal kae odichieng' manyoro e kar sapar mar odhiambo tok skunde lor ne tam mar 2. Sa achiel bang' chopo kae, nyathigi ma jahiga 3 nowito ngimane e seche mane ogoyo abal e kar goyo abal e skul ma Mvita Comprehensive School. Ukiangalia there's no demarcation lines, pale ni deep sana, mtoto mahali ya watoto, mahali ya kuonesha alama ya mahali watoto wanaingilia. Yani ukiangalia the place ni mahali ambayo iko danger. Pisas mago kwach kichose chako timo nonro e sama familia manyo ratiro ne nyathigi mano wito ngimane kae. Ka jatend migawo mar somo e kaunti ma Mombasa Mbwarali Kame oseyo medruok mag masiche makamago ka nyithindo 4 nyaka sani osewito ngimagi. Takriban katika swimming pool kama hii ni incident ya 2 au incident ya 3 kutokea katika mahala kama pale. Pia tulipata incident kama hii ya mtoto kufariki katika swimming pool pale Backstand House. Tukapata incident kama hii upande wa Nyali. Ikiwa swimming pool kama hizi zitakuwa zimeundwa kuwe katika mitaa yetu, kuwe na child care friendly, lakini sasa zimekuwa ndio makaburi ya watoto wetu. Ni mbaya sana kila siku swimming pool zetu siwe kaburi za watoto wetu. So mimi nahimiza tu kwa idara ya KDCI wachukue hatua kali na wafanye serious investigation kuhusu hii incident, na hatutaki ilale, hatutaki ifanywe shoddy work. Bila koro dwaro mondo oket arita makare e kuonde duto mag goyo abal. Otieno Joab, Ramogi TV. Atumos mano kanyo na report mar Otieno Joab. Wadhi nyime kama jagore migawo mar arita mano Laktar Raymond Omollo oyangone jodong gweng' dhi chako yudo chudo margi mar dwe